mano chenro mani kare kabisa kendo nyalo konyowa kaka sani kuro weche mag koth bende chandowa e piny. Plant your age, ka in jigni 35 kaka an kama tipidho yien 35 o kamano. Kwa kanyo to dhi weche mag mahinyo chuny kama tin ni anyuola mar nyathi ma ja higni 5 manyocha onegi e yo mapok ofwenyore e kaunti ma Siaya dwaro ratiro. Ringre mar Jane Velma ma ja klas 3 mane somo e sikund primary ma Kirindo ne oyudi e bath yawo mar Nyajaya mayudore Baragulu sublocation e kar od bura mar Alego Usonga. Ringre mar Jane Velma wachore ni gi ranyisi ni ne obambe kendo ne odeye. Wuon Velma Paul Omondi ywak ni tok ne ringre nyare yudre juma mokalo. Jogo mochung' ne arita pok omiyo gi dwoko moro amora. Nyathina nowuok ka gokinyi saa 1:15 kadhi e skul to nobedo hijacked kapok ochopo e skul. To wan kaka janyuol nwafwenyo saa 7 ka nyithindo duogo to olew. Nyathi moro yudre era mar Udonga village e dhora moro miluongo ni Nyajaya. Koro bang' kanyo nayudo ka sirikal nosechopo kanyo already, nayudo Assistant Chief ma Udonga, Assistant Chief ma Baragulu gi village elder kod ji mang'eny kochung'. To kane ng'iye chalo ng'amo bamba aeto gideye kwayo na maduong' kuom sirikal akwaya kuyie konyauru mondo ayude ng'ama nonego miya. Pod en nyathi matin oja higni 5 kende. Koro an akwayo sirikal bade lach gikonya manyo ng'ani mondo